Ero kamano kumkitana Mugi TV kaendi buchiyo piny chakore sani wantiere ga wendo modhial Mheshimiwa Absalom Odhiambo Onyango men MCA makoro gocho to gi Mheshimiwa Willis Otieno men jalup jatend Safina Party. Ero kamano ahinya kuom miwa secheu. Willis, wachaka ne kodi ODM koro chal ni oriembo Sifuna. Gen gima gitimo makare koso oyo. Ing'eyo ni en ratiro mar chama neno kaka gidhi timo weche maggi. To kadwa wuoyo ahinya weche mag ODM. To gima nyalo wacho mana kuom matin maseneno e mbui en ni bura no luongi to bura ng'ado ni mondo ogol Sifuna. To kaka ja okil nitie gima iluongo ni due process of the law, fair hearing. Debe ni dwa gol Sifuna kiluwo chik kaka ng'eye dino miye gima obedo accused of imane modonjne godo tiluonge ni biye bore burani mondo ibed chiwe duoko gik mondo onyini godo gi kasti winjo kaka owacho kasti goli. To lakini awacho ni mano to en wach mar ODM. Yini mano od jomoko mano kodwa wan jo Safina. Koro ka ono ne gidwa wang'o gigi wan wabiro mana zima moto wachung' mana gi chien kapo ni ng'ato ngimane dhi bet gi atarini to areso. To ka gipange yore kanyo no to mano osiepna Mheshimiwa ema nyalo wuoye mang'eny kech gine jo ODM. Ineno ni golo Sifuna dhi wang'o ODM. To do higeni nitie consequences. Higeni gimoro amora ma kotimre to nyaka bedie gi consequences mage. Sifuna bende ne ng'ama magara weche migolo ne gin weche mowacho kaluwore kaka oneno gima jopiny nyise. To kod gik maneno kane Raila bende owacho. Kech Raila bende kane ngima onge gima nyien ma Sifuna osewacho sani. Mano ok owacho ka Raila ngima. To Raila achiel no be mano wacho. Ni Sifuna e duond ODM en spokesperson ma wuoyo ne chama hii. Koro ebe ni ratiro mare mar wacho gigo. To yo motime godo ni nyaka dhi bedo consequences. Kejo mejo do mantie ODM moko mor yako gol Sifuna. Kejo moko bende omor yako gole. To jo moko mor gi nyalo wacho ni koro ambi wakwedo gi ODM. Nyaka koro timo gi ji matekni en chala misandi okro ni wuo. To gibro kul to ginyamanyo ot machielo. Kata meli wane ginyalo biro gidonje. Kata Sifuna bende bona ne kaka jogo dil korani ok ber en bonya wacho no wuogi. Tebe mana gi joge manyalo luwe samo wuok no. Tije moko bende samoro onge ODM ma ok omora gi Sifuna. Koro ga ODM Sifuna gibocho ni wadonje ODM koro ga Sifuna onge. Koro consequences onyaka bedi. To gima duong' en ni kila ng'ato oikre dak kod consequences ma gik motimre kawuono. Mheshimiwa Absalom, ineno ka golo Sifuna ne nyalo baro ODM. Gima kwongo be gimotama ni penjo jasafina wach mar ODM. To nyisi ni wach ODM no nyalo wacho to wache. Nikech wate waja ODM onge Safina ka. Willis ja ODM an ja ODM. Koro gima timre ni ya ingeni party mar ODM kikwa wuondri. Party mar ODM ok wach mogo magwo akili magango. Mago wach maonge. Ma chama mar ODM to kidhi against the party to nyaka itimango nyaka iwuogi we anyisi okinyal bedo niya inigore odi tiwuok oko ichako gonduru to jomantie odni pok ibedo piny kod gibi wuoyo binyiso gi niya aneno kama inise wuok ichako gonduru oko kaga olawie odi tidhi chako wache moko maonge. Koro anadwa wacho niya dok moko wacho ni Sifuna owuok ni dhi affect ODM. ODM ne nyaka gi William Ruto. ODM ne nyaka gi Mudavadi giri. Ji no wuok kata babu na mama giri no wuok. Ji wacho ni ogol Sifuna. Sifuna dongo loki gi muloya. Kosema cha jaluo. Wawe siasa moko maonge. Party leader en Oburu Odinga. Mane mang'ama otingo instrument of power mag ODM. Ka wacho Miriambo to ji owachi. Siasa moko mag joluo mang'eny, ma ji dwa keto siasa mang'eny wawerego. Wan sani gin wadwa focus ombija, wadwa focus in development. Jaluo osebedo chien kabisa e wach mar maendeleo. Sani wadwa golo siasa moko mag maji kitonwa gi siasa mang'eny. We are talking about development sani. Onge siasa moro mwadhi wacho in part for development. To ji wacho ni Sifuna giri ne wacho mana paro nikech en jagoro mungirore mar chama. Ema wacho ni okuyie ne ji wacho paro no poko dhi e ot bo wacho gibedo goburu piny. Picha mano neno gi Sifuna nono ka gigoyo gi party leader e office moro matin ka giwuoyo kode. Dobiro bo wacho niya gini watimo kama okethra aneno kama en obukre wuok oko. To dongo wache lela koro ng'e gimo miyo oywak. Wache lela. Oywaga ngo. Mokwongo wacho ni noko nego bini udonje chenro mar gombaka gi UDA sani.
udamonda ahinya. Uyanyisi. Nitiere 10 point agenda mapok otim monego bed ni timore. Raila Odinga notho kowewe lwet William Ruto. Ne pas kata ten sa point agenda Raila notho kowewe William Ruto ne giwinjire mane gitiyo kanyakla. Iwinja siasa moko mag opozigo jowerego. We wan wa focus olos nuorero mawuok Kisumo mawuok Nairobi nyaka Kisumo adwa renwe moro maringo cha ok mar ndara mage manego gimondo go wuoye wado mondo William Ruto losnwa kiwanja moko ma Migori mokwamoka wado mondo William Ruto mi wanda chini mo sani anyisi joka bimbegi kiwuokae kidhi dalagi gi yaopi sitima gingo wan sitima wan waongego wan pi wan waongego wan wadwa go mana korwa pile ni to development waongego anadwa wachonia wadwa dhi Migori to wadwa loso Siaya mage county maluo mosedogo piny masani pod ninda we need development sani wadwa dhi mbele kawuono wadwa nyiso unia wan joluo wanyi kuma wadhiye nyaka Willis wakindi wamakre wanyi kuma wadhiye. It's not time for joke now. One wadwa agenda 1 development, agenda 2 development, agenda 3 ombija development. Ema wawuoye kaka joluo sani. Okay. Yes. Iwacho nang'o Willis e wach mar pogruok mar joluo e paro ni nikech mae be gimoro mosebedo ka jigo embaka ahinya ni to joluo gi dhi chomo komane to chomo kanyakla koso ng'ato dhi mana kore. Iyo ni joluo riwore dier. Wariwore e dier marwa. To nitie joma tin mane kaluo ka gisani mowuoyi modak maber mawinjo maber. Ng'eny joluo to dier inyo. Nyithindo mang'eny ok odhi e sikul nikech capitation, school fees gionge go. Ji mang'eny matuo ok dhi e hospital nikech gionge gi pesa. Shifsha ok ti ne gin. Koro dierwa emoriwo wa gisani. To nitie joma tin e yiwa mantie serikand Ruto. Matinde kidhi kaluo chopa kila pahali. To piny ka to kech to kayo ji. Koro wariwre dier tayari. Koro ka osiepna wacho ni gin ne development ne gero jopiny. An ok adagi. Kaya ni manyo yo gero piny jopiny oyud ber an mano gima nayie. To lakini riwruok ni koro dhi support Ruto to ok nyisi ni Ruto mana president gi sani mawuoyo kodini. Sani diye kaluo bi nyisa ni projects mage mitimo manyakelo dongruok ne jopiny. Kasto kidhi purgi Ruto kuro Rift Valley iloso hospital National Referral Hospital ma cost 61 billion project achiel kapae. To the entire Luo Nyanza region kidhiye projects ma Ruto dwa timo mos gisewacho ok chop kata 5 billion. The entire 4 counties mag Luo Nyanza ng'ato loso thurgi hospital achiel kama kende 61 billion. To tayari gintie gi Moi Teaching and Referral Hospital ma bende National Referral Hospital thurgi kanyo. Kuro wawacho to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral dong no ke level 6 for me pesa di kala kamera ni pesa di investment money kada gi wetimo nia wa pesa migero go hospital manyendo lereto okete Kisumu ogero go Jaramogi Oginga Odinga to nyalo gi billion auchiel e mawacho ni coordinate ka 61 billion auchiel gachiel no dikete Jaramogi mondo mobed the next National Referral Hospital. Kuro wabed gi Kenyatta wabed gi Moi Referral to wabed gi Jaramogi. Iwacho ni maendi kuro ano kaka wach mar thieth ing'e wachne. To gima duong' mana wacho ng'amo mono jo Kenya Kwanza gi jo Tutamas timo development magi wacho kani onge gine apis Ruto en president gi control bunge atandi chairman mar budget gine magi loso budget mag piny gitim gigo sani ng'amo mono gi onge jok mane opposition kan Jasafina wabede opposition wane wawacho weche mainyo jo piny wanyis jo piny ni onego bed ni timo mopogore kagi tiyo maber ni ngima olokre ne jopiny onge tabu mane morna sani ki kanyis ni sani dhi kaluo kaw gari ni wuok kata Lego thurwa from Ng'ia kidhi Wagai bidhi Sagam bidhi Luanda bidhi Maseno bidhi Lela bidhi chop Kisumu Kisian bichop Kisumu bidhi Ahero idhi Katito idhi Kindu ichop Thuru kal papo nditi nitie gimoro ma is a common feature libro neno rawere mang'eny matindo mobet mane bath center go maonge tich to kipenjogi kichungi penjogi ng'ato nyisi anasomo nyaka mbalariany anasomo timo college timo course college tich monge godo joma nyalo yudo maybe koro tinde chon ne ga ne manamba mar gari tinde nyaka manamba mar boda meno koma na boda kogodo
trip achiel ariyo oyud 300 ne moro kata 100 ne moro onyiewo gimo dhi chamo godhiambo to en ng'ama osomo nyaka nigi degree. Koro kwanyalo bet no wacho gik madhi konyo nyithindogi mondo yud tije, ji owe bet ni bet e centers gi, ji yudo tich malong'o, economy tiyo ne jopiny duto, madakini gichopa ni malo kanyo ok wadagi ringa to lakini piny ka joma nigo apiko gi bende yudo nafu, gintiere gi pesa e ofukegi. To kochopo thieth, wan Josephina wawacho ni thieth ma Kenya kawo nego bed ni nono ne ji te, thieth kikawo te, cost mar thieth Kenya ka te en 158 billion kende. Inya wacho ni pesa mane sirikal Kenya ka ma jo Kenya choko daki gol 158 billion bikete thieth ni mondo ji tute ng'ana kata ka tuo gimipeje mana kitambulisho mare to dhi e osiptal tithiedhe nono. Ji mang'eny pod ke thieth minyalo thiedhi. Mheshimiwa, ni wacho nang'o e wachni? Mokwongo ineno ka gima dongruok kae nitiere ubaguzi moro kata kwede moro e dongruok kae, to ochuno mana ni nyaka ubed gi William Ruto mondo eko yud dongruok ni. Ing'eyo gima nyalo wacho Mbija, wan kaka joluo kata an anyalo wacho no kagone William Ruto kura, iwinja. An kucha nagoyo ne baba Isesri Raila Amolo Odinga. Kuma beteni governor mara miluongo ni Johnson Sakaja no kagone kura, iwinja. Koro kinyal dhi ir ng'ato inyise ni koro in odi ni asedonje adwa kama. Emomiyo jogi no wacho niya gidwa kawo time mondo gidhi giwinjre gi parties moko kata Safina, lakini koro ji mang'eny oseluor ni ODM osemakre gi William Ruto, iwinja. Jogo wacho niya wan wabiro wacho ni manifesto mari to gi manifesto mari gi mara be donjre adier, wabi mondo wabed kanyakla mondo ne kaka wanyalo timo gini, iwinjo Mbija. Koro gigi ji owerego sani wadongi 1 year and a half mondo wadhi e yiero, pon wan kaka jo moyierwa ichandowa e ground maraj, to pod wan tie tich. Ini dwa chako manyo tich in gi tich to gino timre mana kuma joluo nitie kata Nyanza. Ji omiwa time mondo ji otim development. Tadwa nyiso kata dwa nuoyo joluo jothurwa weuru wa focus wang'ni onge wang'o tair kendo. Ini nyisa niya idwa wang'o tair Kisumo to ja Central to Lamu donjo nyaka e gweng to korokle to yawa jothurwa wadwa dhi kure. Sani wadwa wuoyo in terms of development kende. Wach moko ma ji wacho wa mang'eny ok odwa winjo kaka joluo osebedo ka fight ne Kenya. Raila no mako ji, Raila no tero ji ka Raila wacho ni karach, ji ne wacho ni ka ber. Omija ntie ndalo mane wadhi maandamano yi wacho ni jogo ketho mwandowa lakini jogi kendo nobiro gi lokre koro gin megi ketho mwandogi, iwinja. Koro gini ji around about Omiyo jende ma wacho ni ginyalo dok e ng'anyo mane Omija anadwa wacho kaka kawuono jaluo madok e ng'anyo manobadhi, jaluo madok e ng'anyo ma anasebede maandamano mar Raila Amolo Odinga ichwado ji kaneno ok nya wacho gima kia ni arwako tai anabira kan nikech arwako suit nikech an matakwei, lakini e ground nantie gira ile ground ji nichwado risasi kaneno kama ng'ato nyalo wacho ni odhi maandamano kawuono okawo nyathine mondo oter wach ni kiny analando maandamano mar oda ok mari ji kisetero nyithindi gi minu gi dani wan kiny wabobiro wan waol gi weche moko ma inego ji kwani rembo eme ipuko pile. Ntiere jende ma wacho ni ntiere kaka pod gin gi ng'ur moro e chama kaka moting'o Edwin Sifuna, oting'o Caleb Amisi, oting'o Babu Oweno, oting'o Godfrey Osotsi. Jogo ineno nang'o nikech gin be sani koro giwacho ni gin gi chenro margi mopogore gi maru. Unu timo Linda Ground, gin gitimo Linda Mwananchi. Mabe gichomo Kajiado. Ema nyisi niya instrument of power ntie gi Oburu Odinga. He's the party leader. Elemente gi structure mar ODM. Antadwa nyiso yowuotewa matindo kaka Babu Owino, Caleb Amisi gir kik wabed garaka ndalo wabiro. Ntie jamoro mantie mbele kae mar 2027 mama ji ywagoni korumo morocha ojende madhi rule Kenya ni. Koro kik wabed gi ng'wech morocha. Ng'wech no nyalo ketho gik moko mang'eny. Wadong mana gi ndalo matin. Ntie jamoro matin mondo wagoli 2027. After 2027 wadhi kanye 2030 koro kanye makoro ojende koro dwa kawo telo ma Kenya ka ji neno kama, lakini sani wabeda muskiko wabed gi haraka moro mar leadership cha aino ka ji ringo matek kata baba ne wacho ni bed mos ji obeda mos ka gimoro mari to mari ki bedo kingpin ibo bedo to gini be ok yier ng'ato wacho tani Omija nyalo tinyalo ok ni gimilaro ji atiang'o to biro kende
obiro kende ken babu ni jogi no biro kube bo biro ken ngat moro bo bira kata an matakwe jogi nyalo biro kuma takawe kwani ere gi matek to dongruok no ni nyakubed mana gi Ruto mende ko yud dongruok we wanyisi okunya bed ngat machielo we wanyisi okunya makuru kada gi Willis ini ngama idwa chung William Ruto men gi instrument of power en men gi development wato ni ndarani kawoni lose tilose ko amo kawoni lose tilose in gi budget minyalo golo kata Willis ni gi budget kono rais ko donje gweng to chenyo bija ini lende radio ndarani rach ka agolo order maro president olosi bolose lakini jok moko yonge gimoro minyalo ofa koro William Ruto wan kode ema gima wacho ni wado mondo mak Siaya to mak Migori Kisumu ka to Kisumu no losre maber Gladys Wanga be ka no ko chodo maber koro Migori ka to gi Siaya walos county wago wando wadhi mbele angoma warito maji goma ndi local gitu wanu wago mala sasa 24/7 okbi timre sani stand for development. Yes. Willis gima Absalom wacho ni biwinjo maber ni sani sa dongruok nitie to nitire joma nigi power sani kendo wacho maber oluongi dongere ni instrument of power mane ngama ni guteku sani igeno mbija tingo mara la nyisaga ni nyalo mulo digji those stairs, those gas. You can chew gum as you scale the stairs. Gimoni monyo nyamo big jino. Okomo ni nyano gas ke do malo. Koro the fact ni Ruto ntie president no. Okomo no sasa bene wale mbele. Gech awacho ni ngamo tamo gitimo bigi onge. Gech ene serikalo kwa dagi president en Ruto en gi bunge mabende majority gin joma ni kore. Koro gik maginya timo gi onge ngama nya tamo gi timo. Koro jok mawacho ni wan to loso alternative serikal mabiro cha nyake usne jo piny binyisi jo piny gima jo piny onego gi dwaro makiyieri ting'eyo gimiyiero kaka wan Josephine waselerore ni wan serikandwa okobe chulo gope mabandia school primary secondary gitivet pesa michulo gope mabandia ka okete school josom nono thieth obed nono e hospital wakao 158 billion e budget okete thieth wawacho ni VAT owuol oko pes gik moko te gore piny ga tamala 11 wabed mana gi 5% sales tax hola mantie bengi serikal wekawo pesa mane bengi no interest rate odog piny obeda tamala dek kende 3% interest rate pesa mane bengi omijo piny otim go wandegi okomono kusama wauso sera marwani okomono Ruto gi bunge mondo tim gik magimene gidwa timo kaka nyiso jo piny ma monego bed ni timo koro sama jo opposition wan ka wan gini wawuoyo okomono jo mane broad based timo gimono bed ni gitimo wan wakwedo gi akwera wacho ni mind onego bed ni timo kama gin gi wacho onego bed ni chulo pesa hospital wan wacho ni okonego chul pesa hospital onego bed ni en nono dong ji chulo kata kisani kama wuoyo ni okomono ji chulo ji pod chulo tano wacho mani piny manyien mwadwaro onego bed ni piny ma ji ok chul pesa e hospital ngata matuo ma ja Kenya onego bed ni do thieth manono bech gik moko onego bed ni gore piny kata mala 11 pesa donge ofuku ja piny okomono ji chulo sani pesa no 16% donji chule koro gin be gitia kasto wach bar ganjo ingeni ng'anyo en individual choice be okonego bed ni wawacho ni utamo jomoko nok tim ng'anyo nyaka idhi gi family mari ng'ato ko wacho luongo ng'anyo mare oluongo ng'anyo mare no tima ng'anyo mano gi joge ma oyie gi wach motimo no jomoko dwa timo ng'anyo be nigi ratiro margi mar dong e udi mondo kik dhi e ng'anyo no to sama ng'ato dhi e ng'anyo en gima katiba mar Kenya emoyiene katiba kose yeni ng'ato nya timo ng'anyo we otima ng'anyo mare no gima yenye no mondo owacho wuogne donge gech mane katiba jomoko dwa bende oyadha mbele gik magitimo koro wabed gi piny ma ji owinjore ni kila ng'ato kose mako lainde gima duong' en katiba to wi katiba en ber mar japiny ebonego bed ni kila ng'ato luwo wan wamanyo uso sera mondo gerne japiny ngima mare joma nitie broad base bende onego bed ni tiyo mondo ne japiny ni oyudo ber kama nok nyal timre ariyo gi te to kare ndatiro maro wacho ni koro joka tich osetamo wuoguru oko sani kirange pi Joseph ipango ODM Uhuru no dhi ochiro Azimio oketo Kalonzo running dhi bedo presidential candidate miyo kom mane Raila ochung godo cha yene odhi baro bath ODM kech Azimio ne gi Raila odhi kawo bathe moro dhigo Ruto bende nitie joma osewacho ni dhigo gi ka Ruto odhi chung gi Kindiki
To konchiel koni Azimio Kalonzo dhi chungi Natembeya kaka presidential candidate. Ngeni ji podok ne mamba kamusego ni Kalonzo Mind gima Natembeya. Kisomo penj ting'eyo. Kaka penj ringo. Ni konchiel Kalonzo gi Natembeya. Penj ringo ni Azimio parties modong madongo. En Wiper. To en DPK, DAP Kenya. To en Jubilee. Jubilee donge Uhuru en chairman mar Azimio osonje room. Wiper donge na constituent party, osemi party leader. Joma poko bigi moro en jomage. Donjo DAP. Idhi bigi running mate. Koro ballot paper dhi bet ji ariyo gi. Tala penjani koro joluo thuro. Gik ma wacho nugi. Koro manti. Winya ipimoni. Police manyisigi. Ng'ato miu ballot paper ni koro wang'ni jaluo chungi mora mora Kenya ka. Anan ka gisafina to bende ba wang'ni bende no ka okuyu bende jariyo yoko keto okuyu kanyo. Uhuru gi Ruto pango piny to jiranga ranga. Gisebeti gidwa pangowa kaka ne gisebeti ko pangowa 2013. Ka ochopo 2022 ka to kendo giwuondore ni koro Uhuru ni Azimio koni, Ruto ni Kenya kwanza. Jariyo gi panga jopiny to aneno. Wang'ni nyaka jopiny wawach ni koro jogi ok nyal pangowa. Walos rum pango marwa. To joluo nachako wacho gini era mogika nawachoga ni matin mogik irreducible minimum marwa onego bed ni en running mate. Koro Matash anakwai kapo pati ndeto kawuono wuoyo Oburu Odinga wuoyo owacho ni gin bende gima wacho ni magin gidwaro ni gin matin magidhi manyo en deputy. Gidhir ka Kindiki kocha ogol Kindiki oko oket ja ODM an dwacha obed ja ODM majaluo obed running mate mar Ruto. Koro in kwano misego ni Kalonzo gi Natembeya. Mano ticket mokwongo. Ticket mar ariyo en Ruto gi Kindiki. Kaso mtire mari Wanjigi gi Willis. Wanjigi gotieno. Wanjigi gotieno. Mano ticket mar adek. Mano kasa nini? To Eliud Owalo tiwe kanyo. Koro Eliud Owalo pok wacho bare. Pok wacho ng'amo chungo. Kara chama mare pok owacho. Koro mija. Koro ok wanyalo wacho mare. Okil osewacho ni jaluo mondo mi deputy president en sawa. To kone wacho ni en gi Wanjigi en deputy. Koro en ochung kanyo. Koro wadoki maber. Ochungi jaluo koso ochungi Safina. Gima na kone nene. Ochung kanyo. Achungi ja Kenya. Te ja Kenya ka dinga miluongo ni jaluo. Koro anawacho ga niya. Anasekawo kar Safina ka kaka running mate. Joma ntie ka Ruto gi akwa un bende ma joluo. Diruru mondo running mate mar Ruto ni bende obed jaluo. Ma kwa dhi piem. To wane gimiluongo ni win-win ok win-loss. Kodonjo koro ka Wanjigi koni wane mesa. Kodonjo korgi kocha bende wane mesa. Akiani jaluo mage modong' Azimio kocha bende kantie. Abo sayo gin bende. Diruru mondo miu running mate. Mondo bed ni marwa matin mogik. Nikech romanyo ka president. Ni kwano mora obed namba 2. Wabed namba 2. Karach. Kaka okuche ndalo mane ji dhi 2022 elections. Ne igo kwano maber. Karua ni koni, Gachagua ni koni. Ng'ana modonjo gin maber. Ng'atgi gin go namba 2. Koro an bende akwaya osiepna. Un be koru kono. Kik udhi unu wacho ni wan ok wadwa gimoro amora. Luru gima pati dojo kawuono. Weri gima no obedo misquoted ma last week. Ni wan manyaka miwa matin mogik kaka jo ODM en running mate. To ko wach ni imiyo jo ODM running mate. Akwau kik wene libamba moko ka running mate to. Geturu wodu luo kata nyar luo moro bende kanyo running mate. Kwano ni winyo na ngam Salom. An kwano mara. Anado wacho ni kaka wache ni sijui jaluo running mate Oburu wacho kawuono. Emanyisi ni party no wacho ni gidhi wuoyo gi party mang'eny. Kwani wagoyo kura kiny. Ok en kiny moro no. Sani kwa donje siasa wan gi mwaka ni wadhi alafu next year. Party wano wacho ni gidhi keto mikakati mondo gibed piny mondo ging'i ni wadhi ringo gi jok ma chal nade. Akiani winja maber. Koro Willis gi Safina unu bia gi Safina maruno tungeni ka koth chue tunyiso ji ni mondo donji to jok bi donjo. Afadhali koth odhi gi ji to Safina odhi adhiya. Nikech nyocha ka Safina mar Willis ni no biro Kariobangi boketo na ODM. Tinye kura basa fura no yod. Be ye adiero mbija. Ne giro kura 78. Yes, Safina. Niza ni nuda kura 859. 8 mane gol kilo. 78 mane. Mano chama maonge kata Nairobi kai. Mano chama maonge. Anyisi adiero my word is never with Kariobangi. Goal tactics dongena natari kidhi kura. Candidate marwa jogi no mayo no count kech nomination no mingat moro
bagi miye ticket margi bodhi oran go Kariobangi kacha onyiswa ni nobido namba digi Safina imagine Safina no kosnyalo chue to koth biro to tingo dok to tingo rombe to ji ok donji afadhali koth odhi giji to koro kwano mowacho ni namba 2 miwanya ka bed jaluo ni be kwano no winjo ko en kwano madongo oyanyisi omija emanyisi niya Oburu Odinga en gima jukumu manomiye kata joluo no wadhi Kisumo to anyisi ni baba the mondi los wachni ilos wach makwacho pen wadhi election tinyiso wania anapango kama wadwa kama kaka to kata kidhi loso kata awacho niya adwa mondi winja ineno Nairobi ka wan joluo labda modak Nairobi magilo jodala labda jodala josiaya labda kata yini jija kure wan wadak Nairobi to be wawacho niya come 2027 wan joluo ka Nairobi wadhi wacho kombe mwadwaro wan gi gavana ka wan gi senator kata wan gi women rep jaluo kunyal dong ni Nairobi onge kom wadhi kao nyaka wabed piny wacho ni wan joluo wakao kom mane kom adek gi women rep governor to gi senator winje nyaka bedie to kwano migo ne kwano migo malo kabe iwacho ni jaluo kao kom mane malo ka ema wacho niya gigo kochopo dong wan gi party leader motingo instrument of power dong en mokoro waore mondo jo ko dem ka jo kanyo dong nyaku ngise ni wan tawa dwaro ma ino ka kusewacho ni mar governor odwaro kata sani omija dong wawuoyo kae dong ji mang'eny giwinjowa dong jogo winjowa wawinjo gimo wacho wan wadwa kama waoro mondo udhi ukelwa report unyiswa ni wan wachomo ka to wadhika to 10 point agenda monwago e mbakani be ine gi to moro kata buok moro ni gini nyalo bet ni ok odhi timore aput mancho keti mondo none kono tigo kawuono to report ne be ni gichiwo dwe mabiro to mae gima nuwinjoru ni 1 2 3 10 gi ema nyaka tim to sani uchalo jomose chako yiego mbaka to pok unono ni otime kosupoko tim iwinjo bija gini pod dhi mbele wan gi kijana miluongo ni Oguda wan gi mama wa manobedo nominated senator ma Mombasa gi Kwalecha giran gino kata nyocha ni gintie ground wewe mondo gitiek tijgi tan gima dwa wacho e point agenda no gigo nyaka timre to gima dwa wacho ntie pesa moro kanyo ma serikal wacho ni dwa chulo joma nodhi mandamano joma no into joma notho tadwa wacho niya ngima okinyal nyieo akiani kiwinjo okinyal nyieo ngima mar ngato to okinyal nyieo rem mar ngato gino osetimore lakini joma dhi compensate gini okwadwa neno list moko ma watapili dwa kelo ka ni jogino inyore ni jogino timo ngoto onge gimora mora manotimogi koro gima dwa wacho ne ODM gi party leader gi William Ruto kudhi compensate jogi make sure ni jogi gini joma no inyore gini kikwake list moko maonge ni jogi no inyore to jogi no ko inyore nikech ng'e ni pesa no biro to joluo nyaka bed makini ji no inyore ka ji no tho jogo nyaka migi compensation margi point agenda no nyaka jogo nyaka implement mondo ne nigi gidhi mbele yes Willis jopinyiwe iketo kanye mbaka ma koro sani dhi mbele ni jigoma na mbaka kaka wini sani kore sewacho wach mar kombe to jopiny to igeo ni we pinyo maber kabisa kata ka winjo sibne ka wuoyo mago kaka mbaka mag josiasa matene gin giwacho ka gipogre kombe gin giwegi na kunga chako ni Josafina wan gimo chung ne magima ba pimonu maber kikichul VAT ichul 5% sales tax mano gir japiny kikichul pes thieth idhi e hospital nono mano gir japiny kikichul school fees nyathi odhi e sikul nono idhi e bengi iboyudo hola gi interest rate man aptama la dek kende mago gik jopiny lele mana wacho mane gima Josafina wachuni to sipna wacho gimoro ka igeni ODM anasebete ODM nago mana dala Safina ka dala wa gunda wanen ga ODM kuma no wae nyathi go seno ko bet mangama duong isiemo ne kuma dhigo dala nasali go dala ODM to ntie attitude moro mapod timre ka china kocha maneno ma emo mi ODM poko bede serikali attitude moro mar ni ng'ama odhiadhia uriembo ji kata ka ji pogre paro buk mar muma wacho no Isaya 8 ni wabedo piny kanyakla mondo wawinjre wach moro ni undi uradhiane Ruto nodhi odhi bedo deputy president bobet nyaka president sani koro gilombre gi Ruto kanyapi ababu magi wacho no noluore gi Ruto bende odhi bedo nyaka minister bobet nyaka ambassador sani nyoche ko gol tich mondo mi Aida Odinga tich kingi gini mane ntie ODM manoweyo bodhi sani mana speaker senate kan jo ODM lombre kod senate kai koro joluo nyaka wago machemo wach moro attitude moro ng'ato kan gi paro mopogre to en mane riembe uro dhiadhia gimutimo uketho gunda mar ODM onego bed ni sani wa somo
buk mar Isaya 8 ni wabeduru kanyakla mondo ji owinjre gima wawinjre paro. To wan Josephina be magi chayo wani ni akano ko yudo MC. Wan MC ok wadechi go by the way. Wan wadechi gi president. MC ok big make sure kada matach bo nyisi kaendi en ji mtage no chul ne gi school fees. Salary mara ok nyal chulo school fees go te mag Korogocho. Joma tu manie Korogocho dako nyalo kata ka neno dwaro. Msache ok nyal chulo jogo te. Baji thieth nono. Wan wawuoyo wach mar policy. National government. E kuma wan Josephina wan wantie focus maro. Gima nyalo loko ngima mar japiny. Ok ngima mar ng'ata achiel. Sani e ODM ti jomomor ni Mbadi en finance minister. To wanda en finance en energy minister. To kata sama wuoyo kodi ni. Ntie kuonde moko e Siaya load shedding timre gionge stima. Sama wuoyo kodi ni. To minister stima to ndo Siaya to ntie kuonde ma onge stima. Load shedding dhi mbele sama wuoyo ni ok ginyal neni. To sama wuoyo kodi ni e yo Mabei kuma Mbadi ae. Nitie nyithindo moko dhi e skul. School fees polo thago gi. Ji pod choko pesa gweng mondo dhi e skul. Koro kik bed no miyo mana jotelo pesa, kombe madongo. To wach mar japiny ni ok warangi. Onego bed no rango ni ber mane ma siasa mikelo ni, gitelo miyiero, nyalo kelo ne japiny. To bende an sama bete gini ni, kik ng'ato par ni aremo gimoro. An pacha biro ni kaka piny riembo ni ok ber, jopiny gi inyre. Ntie yo machielo mi aremo godo piny ni. To ken gimoro manya wacho ni en gima an kenda masepare, an kenda mang'e piny ngima. Ntie pinje mang'eny Kenya dunia ka mitime gik mawacho gi. Ja Kenya king'iyo tax ma ja Kenya chulo, percentage mare almost 64% ma pesa ma ja Kenya oyudo dine osuru. Kikwano pay as you earn, kwan VAT, kwan fuel levy, kwan shift shai, kwan NSSF, almost 64%. Manyiso ni ndalo kum dwe mani ndalo 30 ja Kenya tiyo ndalo 26 ne serikal. Tang'o moyudo in return. Denmark tiyo ne pesa atamalo 54 54% mar pesa moyudo dhi e serikal tax. Tang'o moyudo in return ok ochul school fees nyaka university kata mana nyaka PhD. To ok ochul thieth. Pesa de dhi chulo thiedhno. To kapo no onge tich sirikande chule msara kendo kawo jukumu mar manyo ne tich. Kendo koonge ot manyo jukumu mar kete ot. To eno chulo mana 54% mar msache emochulo sirikande no. Gik moyudo ber moloyo. Ja Kenya to chulo 64% mar pesa moyudo e tax. To gimoyudo in return kituo mano wachni. Kionge pesa idhi tho. Kini nyathi moa od dala makachan kionge school fees mano wachni. Digo tong' e gweng'. Kionge chiemo godhiambo inind kech. Kionge tich mano wachni. Mane gima nawacho ni ka an jopiny mano puonja bomiya hekima ba yudo paro man godo ni. Debed natimo makosa ne oganda Luo kata oganda mar Kenya. Ka koro nikech ne gisepuonja ba bet kaka antiere nyano kil. Ni aneno ni gik monyalo bedo mopogore. To oge gima timo. Omiyo anachiwora. Ni an adhi yawa it jopiny. Apuonjgi ni serikal nyaka riemb e yo mopogore. Okay. To mane yo mana kelo ni Safina. Okay. To ng'ama bokro donjo Safina, ana onge tabu by the way. Ng'ama gani mondo ywe gi pi mabiro ni. Oywe mano wachne. Oywe mano wachne. Nikech gima koni en niya katie kombija. Kwayo mana mos. Kidwa medo chulo usuru mamalo donjo gi nitie. Gone uro akura. Kidwa medo chulo pes thieth. Jogi nitie gone uro kura. Kokidwa chulo thieth bi e Safina. Kidwa neno ni mondo bed maonge tich, Matash gini nitie, Ruto nitie. Gone gi uro kura. Kokidwa chulo bi e Safina. Kidwaro ni mondo bi e sikul chul school fees, gintie med chulo school fees gone gi kura. Kokidwa chulo school fees bi e Safina. Kidwa chulo pes hospital, gintie gone gi kura. Kokidwa chulo bi e Safina. Matach, ni makura weni pap kaendi. King'iyo nyaka nudonje broad based ni. Ineno ka ngima osebede maber berie. Ka kore ng'iyo go turubini ni jatelo moyier Korogocho iseneno. Ngima jopiny oselokore ber berie. Ka nyisi adwa nyiso osiepna ma Willis gik mowacho thieth sijui ang'o magore ila na wacho to nonyiso jopiny
to ne gidagi luwo gima Raila ne nyisowa. Those manifesto gin mag Raila te. Tinde ka gi yo. Onge gik ma ginyisowa ni ati mama. Raila ne wacho baba care. Raila ne wacho ni ng'ato imiyo 6,000 per month. Iwinja. Gigi Raila ne wacho, jogi notamre winjo. Koro sani ma wach ni gibo winjo, mago gik mano wakia bwana. Mano gik mano wakia. Non nyisi gini nyaka bwana Ombija. Raila non nyiso jogi everything. Jogi gi copy paste baba kaka no wacha. Ma e copy pasting. Gi copy paste baba. Baba no ko nyiso jogi yango. Kore kasani ka gineno. Wewe uondre. Kakinyisa niya ni bodo donjo 2 years wawacho 2 years kama. Kidonjo mabe nitie dongruok motimre ana wuok Siaya. Okawuok Mabei, okawuok Migori. But kidonjo kacha nitie gik motimre kose ok otimre. Nitie. Kidonjo Migori sani nitie pap moro mano kwamo kacha William Ruto olose. Maja magi kimodo mondo wawuoye. Ngako ka orengo. Owego koko dhi onyiso rais ni joga dwaro stima, joga dwaro ang'o ketna gigi. En uchako go koko, but idhi rais. Kone Gladys Wanga ofuo kodhi William Ruto mondo tene maendeleo. To timo maendeleo. Kata kaji wacho ni otimo. Ndiri gik motimre wanya kwano. Omakre gire mondo molo. Gik moko timre kacha. An Siaya okajaw Mabei, lakini nitie gik moko motime e Nyanza ma wacho niya. Wado mondo omak Migori to omak Siaya. Mondo wadong counties gi, mondo jo oyud tich, jo oyud maendeleo, mondo water njiro Nyanza mbele. Manya magima na fight for. Dongruok ene medwa. Dongruok mokoro masani mwadwa dhi yo. Igeno Ombija. Kada ka penjo osiepna ni. Kidhiyo Mabei. Nitie gimoro moloso dho nam kanyo miluongo ni Paya. Lakini waterfront. No cost around 1.3 billion. Billion achiel gi nukta dek. Ni kuma yie bro goye. In gi kwano no. Iwinjo. Kadi ne bed ni en Safina. 1.3 billion dine wakao wamiyo cooperatives gi women groups mantie Homa Bay as grants mondo diolos weche mag pidho rech ei nam. 1.3 billion grants. Manyiso niya, dini kao pesa no, iole Uganda, botimo godo ohala, maginyalo dhi godo mbele, kata kopogre ka sirkal osewuok. To lakini gini gidwaro ni mondo ng'ato wundi no gero ni Paya, kuma yie bro goye, to yie madhi goni, ang'o moting'e iye kanyo, ok ging'eyo, ok gidechgo. Koro josiasa matene oseng'iyo gi lombo wang' jopiny. Ng'ato nyisi no gero ni gimo. Matacho wacho ni gigi onose wach ne jopiny to. Ema koni niya. Kata muma wacho. Ni parne gi uru kata. Parne gi uru kata ging'eyo. Koro an kata kendo wacho maber niya, ni Raila ne wacho gi. Do ko ni andalo ne ka ODM. An ema nan campaign manager mar Raila 2017. Moda manifestos gi Raila mane campaign mane tigo nane yo e room sama ne loso poko kuomgi. Niwinjo. Koro okonyiso nikech Raila koro onge. Ni koro wawe uru gigo te wawe toko. Ber mar jopiny manomiyo Raila obedo Raila. Kwedo gima no kedo nega nenga ber mar japiny ni. Wawitu ruoko. Koro wawere gi gigo go. Wanodhi wamany magwa ka jotelo. An kata ka dong kenda Willis Otieno. Mana singora mbele joluo. Kata ka dong kenda Willis Otieno. Ni awuoye wechegi. Mag Kenyo gero ber mar oganda. Mar jo Kenya duto nyaka joluo. Weura dong kenda. Okay. To kabi wacho niya. Wadhi amanyra gi Ruto. Omiya tich. Ni mondo kura ni tich moro maduong'. Adak maber gi familia mara. To jiranda. Alego ng'iya. To thagre. Okay. En ber mane mayudo ka jiranda alego ng'iya thagre. Tanda dak maber. Ok nyalo konya. Sa koro mayo wawang'o matach ang'o miwe nyiso jopiny ka koro watieko wach mogik miwere godo jopiny midwa ni giwinji kawuono in kaka mheshimiwa ma Korogocho. Jo ODM duto ma winji ang'o ma diwach negi. Gima nyalo wacho ne jo ODM ni sani wa focus mbele kaka dwa wacho wadhi bedo gi parties mamoko kaka Safina, UDA lakini ok morocha mondo wanie kaka onyalo loso piny mondo piny odhi mbele. Adwa nyisi kama Ombija kaka wawuoyo in terms of leadership. Leadership and dongruok. Gigi te kwa fight ni wadhi faidisha. Watimo nikech wadwa konyo jopiny mondo los ndara, oket stima, oket pi and oket health maber mondo ji odag maber. To gima Willis be owacho wachi position ma adwa wache matin mag jowa mantie serikal kaka joluo nikech sani wantie Ramogi. Adwa nyiso joluo momi kombe ma obetego ni kombego ok gin kombgi. Gin komomigi mondo giserve ji. Koro kin ja Nyanza to mi department make sure niya
area kata miwuoke iloke ngima jopiny matin kata kwachopo mbele 2027 i make sure ni nitie gik moko muloso kaka Opiyo Wandayi an gi kes kode tadwa nyise niya en waziri to nadhi ire banyise ni Korokocho ward onge stima to nyaka sani pok owinjo wachna ema gik ma Willis owacho ng'eni gik moko ng'ano nyalo wacho kama ta nyalo wacho kama koro jowagi komi mandate mar konyo jopiny konyuru jopiny kombe gi ok magu kombe ni nomiu gi Raila Amolo Odinga mondo konyo jopiny kuma jopiny hinyore ken sitima Wandayi kel sitima ng'ane ni Atandi omi chair mar budget wadhi urwanego usonga kuro walos nderini wadhi game walos nderini wadhi mabe walos nderini jiwinja maber Mbadi omi budget mar pesa in mitingo pesa ka Willis wacho ni nindo mabei wadwa ka wadonje election ninyi so wania anatingo pesa mabei akelo magi uneno koso kuneno mane magima wacho wadwa ringo in terms of development. Okay. Yes. Willis wach mogik an wachna mogik en mana nyiso jopiny ni lek kata mane Raila ni godo ne en manyo ber mar japiny to gimar manyo ber mar japiny ni en gima onego bed ni watewa duto ka jo Kenya warange ni serikal onego bed ni en serikal matiyo ne japiny ok dibed maber ni wan gi piny ma ng'ato dhi nindo gotieno no chiemo to jirande onindo kech ng'ato nigi tich to kinyathi marawera matin Mose somo botimo gimoro amora mane onyiso no tim oyudo nyaka shuhuda mare degree ni koro onge tich en obet mane bath center moro otemo jolo matindo tindo monya chamo walosuru piny matiyo ne jopiny to mane gima nakwawo joma dwaro ni wawuothe wuodhni an arwako we safina wadonje meli ne en ga dalagi gundagi ne en ga ka Jaramogi chakre mana Ford Kenya party leader marwa machon nen Paul Muite mane en jalup mar Jaramogi to wuok e Ford Kenya kodhi go dala Safina an bende an ga ODM wuok e ODM kadhi go dala Safina ideology marwa onge pogruok lakini ODM kako dong cha nitie jomoko masani oselokre gima no inform ideology margi mane en ber mar japiny mane Jaramogi ochung'ne gacha mane Raila ochung'ne gani sani tendo mane no ODM kagi moko onge kode ng'enygi moko ng'iyo mana margi waluru ber mar japiny arwako wemeri ikoni koth biro wadonje koth biro we piyo tingo Mheshimiwa Absalom Odhiambo Onyango mene MCA Makorogocho gi Willis Otieno jalup jatend Safina Party wadwoko nwedo kamano kuom go kodwa mbaka kawuono wadhi medo go mbaka weche mag siasa nikech weche pod lokore mang'eny imbo wadwoko nwedo kamano kuom keto Ramogi TV ka mae kama wawe chenro mar buch jopiny an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa unini maber jokama